Goro mongirore e migao mar rowere Fikirini Jacobs okwayo rowere mathurka to moloyo mago mawuok e kaunti ma Kilifi mondo owuog oko ondikre e bwo chenro mar Nyota. Kaluwore gi jagorono, chenro mar Nyota geto konyo rowere 50,000 ma hikgi nie kind 18 gi 29 yudo siling 50,000 moro ka moro mar loko ohala mar konyogi dongore e ngimagi. Kane oloso e boma ma Kilifi, Jacobs nowacho ni oket thenge omenda maromo bilion 20 masiro chenro ni kendo dhi konyo rowere mohewo 800,000. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro opako mokalo chenro ma konyo rowere manigi lony e tije mopogore opogore to gionge gi satifiket madwarore. Business. Ametaja mara nyingi sana ya 50,000 in all the components. Katika kwamba kuna gaps, kuna baadhi ya maeneo ambao response ilikuwa chini ama vijana wengi hawakujitokeza. Kunazo wodi kwa mfano hapa hapa Coast ambazo kuna huwezi pata vijana zaidi ya 10. Wale watu ambao tumejaribu kupeleka kwa job market ambazo tumepata kama county, lakini hawana certificate. Naelewa. So it was long overdue kwa sababu niliongea hata na waziri wa utalii atusaidie tupate vyeti kwa watu waje watrainiwe kidogo. Sasa vile imefunguliwa watu waweze kupata vyeti waende kufanya kazi, hasa seafarers. There are so many opportunities ya seafarers. Last time walikuja hapa tulikuwa tunataka kurecruit watu karibu 5,000, tulirecruit watu less than 100. Kwa mahoteli wana ujuzi but now certificate hawana. Kuna watu wanachukua pesa na wanapotea, na the only thing they say, utakuwa blacklisted kwa CRB. Hiyo peke yake hajali, yeye anaenda na ametumia pesa ya serikali. Pesa ni ya umma, na wengine wanakula pesa ya umma na wengine hawakuli. I think that is a discrimination, and that is the basis of my motion to try to change the law to make Hustler Fund a grant. I will be very happy if we make Hustler Fund a grant. Wananchi wapewe pesa.